Emmanuel wawinjo yo makare kiwuok achiel kachiel kiwuok e gwenge mag Transmara. Kik intiere ote ariyo kanyo. Dona nyisi ni okinyi makawuono intiere ka ilo jopuonjre mago mag mbalariany kaka case study marwa. Ote ne mokwongo ni hostel ka ni chulo chuth kata oyo. Dong winjo ote mage? Mani penjo mokwongo. Koro UON no tamre ni okichul nus. Okichul first semester, second semester. Ichulo te. Mon eka wanakuallow uishi kwa hostel. Without that, it was hard for you to be accommodated there. Yeah. To kara mna ote mar ariyo to chude e skul nikech bende hostels. Dong winjo kanyo kwa Emmanuel wacho ni nitiere koda wuode mane bende riwore koda mbalariany mar Kenyatta. To hostels no bedo nade nikech ok odwa ni ochul to samoro wuode dhi miss hostels e kin mamoko. Koro nitie e portal ji apply. I apply for room. Mano ka ise chudo. I apply for room. Kasto kise apply, igemo ni amount minego ichul. Kasto from there idhi e bank ichudo. Ibiro gi receipt kasto payment no dhi reflect a system ni se chudo kasto i allocate e room moro kamano. Erokamano ahinya. Gino mara